finances kaka ginyalo finance gik manokete e CBA. So aparo ni one of the things monego bed ni wang'iyo ni en a gradual implementation mar CBA no. Waket timelines. Odhi bedo implemented after how long? Owach ni bang' dweche 3 inyalo tim, bang' dweche 6 ma inyalo tim. Mondo wane how best we can go around that. Mar ariyo en ni county governments bende onego bed ni timo tich kaka katiba wacho. Nikech ineno ka chal ka gima gidwaro ni national government embo meet most of these demands, to gimbe gin gi that gin gi gima katiba wacho ni nyaka bed ni gitimo ni dakteche. Mana kaka nowach ni an intern nyalo dhi tiyudo ka the facility charges for the treatment kata procedures magitimogo. There should be that complementary agreement. Ni one kaka county government obro timo nyaka kuma kama, and then national government according to schedule 4 unutimo nyaka kuma kama. But ineno ka thoth county governments dwaro weyo kata gik monego bed ni gitimo to giwacho ni national government monego bed ni timo. Mano bineno ka kelo ywaruok nikech chutho dakteche to onego bed ni ni osiptal, kendo dakteche to onego bed ni chulo pesa moromre gi kar somogi kendo moromre gi expertise gi. So aparo ni magi gik moko nyalo bet piny to wang'e kaka CBA cha nyalo bedo implemented gradually, ok nyadichiel nikech finances ema ninjo ko wach ni it's a big issue. Mondo bed implemented gradually, aparo ni en gima nyalo sort out that strike mondo dakteche odoge tich, and then that CBA obed implemented in phases. Kamano agoniro kamano Seth Okumu ilere e yo makare kendo wawinje kanyo kama wantiere ka achiel wan ka kod Brenda Ongalo